Erokamano James, nitiere penjo maka koro waloro. Ang'eni nitiere weg matatu ma samoro ne okawo loan, hola mago ma ng'ato kawo sako samoro kawo e bengi mondo mi ong'iew go gari. Senge ambene koro med nengo ma oti yudo ka koro hala dhi piny. Ang'o ma ng'ato timo ahinya to weg matatu gi James mondo mi oneni duoko hola mar loan cha be manyako duoki. Ere kaka utawo chenro mago maneno ni ubede rekod makare gi jo bengi kata gi jo sako bende? Radio tek kanya kama koro tek nikech ne kawo loan e bengi samoro mwaka achiel kata mwaka ariyo mokadho. Seche mineno kata nengo mar petrol dhi malo, ne ok nengo petrol kende. Emanyo wakadhe finance bill ni nitie nyaka nengo mar interest manyo dhi malo, manyo gole atamalo machielo kanyo dhi malo. Nitie nengo mag transaction fees. Masamoro in gi pesa M-Pesa idwa ni yor pesa ne account ni e bank mondo mi ichul go loan. Nengo go no dhi malo. Jo bank bendo keto nitie pesa magi chaji ka in gi miluongo ni late payment ka ok ichudo e kinde mowinjore. Tema kore kiyudo ka nengo mauta be odhi malo. Nengo mauta sasa mose dhi malo. Kata pok wamedo bei to jawuoth ma Kenya ka, jawuoth ma Kisumu, jawuoth ma Nyanza osebuok. Koro kata kako dhi wuoth onge. To wan samoro gi unfair competitions seche moko bedi yudo ka tinde kata mana mit geche mana wawinjo chon ni ji dhi liel ji yudo haya. Tinde geche man chendo mi skunde gi okawo haya mag liete mag gwenge te. Onge jo gweng miyudo ko okawo kata gamache tatu moko kata reyo niting'o etero liel kuma kama. Koro en gima tek ahinya ma weg geche waluongo pele jakomba luongo gi ni poor millionaires. En ng'ama nigi mtoka mar milion 4 e dhot to mit milion ok winji. Pesa madonjo ne kuom dwe ok nyal rome chulo loan modong gi pesa manyalo chamo. Joma nene oko to kwado ni ng'acha de gi mtoka to gima wuono mtoka no winje dende gi e pache tame kata kaka onyalo chiemo. Ma kelo wa kwayo mar serikal ni konywa uru e ohala mar matatu ka wahinyore. Nitie seche ma piny tek kama lidia yudo ka sakos kata ma kwado nika nyalo beche town moro kata mana for one week ka kodhi tich. Wan gi sakos makalo Prestige, Safari, Luxury marengo dhi Nairobi go. Koro kochopo kucha onego pang line mondo oyud namba modugo Kisumu ka. Onya dhi Nairobi mochung kata 3 or 4 days kapok opange. Kech geche mang'eny onego pange no jowuoth bende tin. Sama idwa tiyo idwa chiel man gi ndalo 30 idwa tiyo ndalo 12 kata ndalo 15 nyaka yud ni revenue income mari koro ne piny chulo loan cha nyaka chandi. Gima timo wan wachako dok mana kuom jo bank wachako wasayogi ni kan we negotiate the terms monego wachudugo mondo pesa monego wachul per month chakoro chakwa uspread nwa. Koro loan monego ti kata gi 2 years chakwa dhigo nyaka higni 3 kata higni 4. Kamano. James wageno ni ubo jo weg bengi bro